korka serikal itano yiergi yo machalo nade mondo jo Kenya duto ofil ni gibedo represented ni onge ngata mowe oko kata onge group mora mowe oko e twak makamano. Mano penjo ma inyalo penjo elo dinga en wuon dalo Kenya ka. To Ruto ken wuon dalo. Kama no biro go. An adwa wacho niya samora mora mo debate kata mo wuoye weche kata meneno wantie ne madala. En ani marwa ni koro ken structured mang resolutions wabedo godo mang terowa kamoro. An ageno niya iwinjo ka jo winjo wuoyo abero very keen awinjo jo winjo wuoyo giwacho ni ng'eny giwacho ni wasebedo gi problem for a very long time. Tiende ni long time oken 2 years mane President William Ruto donje power. And problems ma Kenya emomiyo chako ni wasebedo gi political problem to gi management problem. Management problem and systemic. Tiende no sebedo system based. And jowagi tetete ka chiko itigi mondo giwinja fairly and squarely. Wange ni ka ng'ato watch about corruption. En President William Ruto emokelo corruption. Is it President Mwai Kibaki manokelo corruption? Is it President Uhuru Kenyatta manokelo corruption? Adwa wacho ka. Gima jopiny ok dwa samoro jo ok dwa no nyis jopiny gibiro gi political emotions nikech the political problem we have. Somebody ok dwa at yie ni William Ruto no bedo president gidwa manyo kako ber shek nikech wan gigni abich between 2022 to 2027 onge yiero machielo. Nyiso ni problems wa ma political nyaka riti up to 2027 mondo wa solve gi kuro but sani nyaka wa solve our management problem. Management problem wa in this. And we giving a very careful. Management problem no be itie ko mana gi dialogue medical ni and basically whether gibedo gi dialogue or not so long as ni oko change William Ruto kaka president the rest can take us. Gimora mora magidwa timo gitima and so long as William Ruto remains the president, the governors who remains governors. Kaka Homa Bay ka wan gi problems wa okadwa neno ng'at madwa wacho ni wanga must go. Adwa chiko itania wanga Gladys owinjo timnwa ma 2-3 years governor. Nikech onyama go 2027 onge kama wanga nyago e Sani. William Ruto ok nyago anywhere, Chilo ok nyago anywhere. Let us preserve the sanctity of our constitution momiyo wayiero jogi. But most importantly, management problem mar Kenya wuok kuom ji ang'wen. And you mentioned ji ang'wen very properly. Number 1 en ng'ama iluongo ni procurement officer in Kenya. Procurement officers are all over. Onge billion kata million mar government mar Kenya mibiro kwal ka ok chak gi miluongo ni procurement process. Kata obed ma LTNT kata obed anything. Nyaka kawe through procurement opportunity. Ka procurement officers gite oriwore gi jojenzi to wacho ni ok wabi sign anything ma ok oluwore gi chik wabiro tieko corruption. Number 2 en ng'at miluongo ni accountant e Kenya ka. Accountant ema approve ka sama procurement officers evaluate mondo billions of the lwet jok matingo 20 million ka dhi arambego. Ka wan accountants ma will ever say no to corruption, then wabiro wacho ni corruption biro rumo e Kenya ka. Number 3 en ng'ama iluongo ni auditor in Kenya. Chieng' ma an auditor in Kenya biro timo proper and fair financial reporting ma ok rumors mag auditor general misikindiko every time osieke office to yudo ka ng'ato no dhi wuoth poko account nikech kata en ong'e ni wuodhe modhi gi office ng'ano no odok koko dhi account for it oyudo ka ng'ato no dhi wuok poko account osebukore ni jogi ok nya explain ni billions ma kama olal yet komigi period to jogo biro account for wuodhe go. Ka sama auditors wa will wake up magi wani wariure gi Gen Z mondo wawach ni no to corruption wabro report correctly ni kuone ni ka kendo ginyalo kelo report properly to that third person bro konyo fight corruption e Kenya ka. An ng'at mar ang'wen mogik iluongo ni ng'at ma deal gi agency mar fight against corruption. Ka EACC is the most corrupt body in this country. And anya wacho ka okaluo ni jok matiye anti-corruption commission ema corrupt malik. And inyayudo ni ng'ato obedo suspected of corruption. Idhi sieko nigi gik mang'eny then ibuogi ni binen wagodhiambo ka ok ibiro. An gi evidence as a serve as